Wadhiani nyime kawadhi kaunti ma Vihiga. Migago mar somo kaunti ma Vihiga obagoromo gi jopuonjre mawuok e sikunde 100 konyogi timo yiero mag somo mabiro miyo giyudo tije magibiro timo bang' tieko skul. Romono manobagi paw tuke ma Kidundu kar chung' bura ma Vihiga biro konyo jopuonjrego bedo gi ng'eyo kaka ginyalo yudo tije. Romono bende ne oyuore gi jandiko ma Humbelnacha Agara Kabaji mane ojiwo jopuonjre e yiero somo magidwani gikaw ka gidhi tiegruok. Gavana mar kaunti ma Vihiga Wilberforce Otichilo wacho ni jopuonjrego mondo mi obed motang' kendo gitim yiero makare mabiro konyogi ka gisingo medo siro jopuonjre ing'ado negi rieko. This on annual basis so that we ensure we guide our students to make right choices. The 21st century needs a new mindset. You cannot operate in the 21st century with the mindset of 19th century or 20th century. You need a new mindset. Today I've learned a lot. And a way of choosing, I think that I have a passion in it. A career that I'm having a passion in it, not just going for anything because I'm just learning, no. But I've learned that I have to focus. I have to choose something that I have passion in it.